makitimo George kineno kata mna milome mabende koro migao mochung' weche mag somo koro chiwa hinya ne jonyuol mabende osebedo ka rocho ratiro mago mag jotend jopuonje wira ni skunde ok osebedo ka timo makare ina keni dichiw paro mane kotende kod okang' makamano. Erokamano Sharon, ma to gima owinjore wa condemn in the strongest terms possible nikech the performance of a student or depend on the principal alone. Nitie so many other factors which are in play ma miyo nyathi perform. Moko be cannot, moko be nyithindo moko be they don't have the ability. Onge Nyasaye ok omiyo ji gift oromore. Ji opogore. Koro ka jonyuol wuok gikawo jo boda giringo gidhi gi eject japuonj maduong' e school to gikelo lawlessness. Ka wang' nyithindo mineno makoro ne riembo japuonj go. Ipani japuonj machielo kobiro gibiro respect. Dong gin nyithindo ma osekethnegi gin be nyithindo go oserochne kata wang' japuonj machielo biro. To gina nyithindo ma biro misbehave kamano. Koro miyo joma timo ma ketho ne nyithindo to kendo giketho ne jopuonj. Japuonj mane mak kamano no en japuonj ma janyuol, en gi family mare, en gi nyithindgi kendo en gi parents gi. Koro kineni kitimi kamano to en gima rach mogik. Kendo adhi dwoko erokamano ne Nyansa ma pok aneno tim mana neno ni. To kendo mondo iyudo ka mwashe miwang'a moluor wacho ni janyuol osetimo ma koro in principal jopuonje pok otimo part gi nyithindo iwuoro ni to sombe chalo nade. Nitie seche gima kata timo inyalo doubt kata somb ng'ato en be. Nikech josiasa ok onego donjre ahinya gi weche mag somo mondo gibene gi provide guidance. Kendo jonyuol onego bed ni ong'e ni wan gi education officers. Every region wan gi regional director of education, ibire county director of education, mibiye yudi sub county directors. Mwachak kwa yudi zone ka wan gi jotendwa motelo ne education. Kar mondo gitim kamacha to gidhi ir jogi. To giloje their complaint ni japuonj ma kama ok wadwar kama koro golnwa got. Koro iwuok mayom to goli gi yom nogolgo japuonj nie. Gitimo tim ma biro girocho ne school. They have defiled that school. Magi gika ok onego bed ni wayie kendo as Kesha. I think ni Kesha Kakamega no se condemn the act. Ambe dwa join my colleagues to condemn the action of those parents. It is not a good thing ni udonjo kaka thuolo kar mondo pur puotheu to wan gi even board of management mar school no nitie. Obeda pingi japuonj as we see in koro wuog e skundwa nie. They make away usop kata gi ng'ato or the ka director or transfer to ku humiliate ng'ato to that extent. It is something ma ok onego timre at the current age ma wantiere nie. But Nyansa, I think I want to appreciate our politicians. Okaneno ka gidonjore gi gitimore timbe bila maneno matimore other regions go. Otherwise, kaka Kesha, we condemn such acts. Erokamano ahinya. Geno mara ni skunde sekondar kata mana skunde mag primary county